Kwa mgintie joma bende nena chiel kachiel kendo miya duoko mar yutenore kod report mabende oseket kanyo kalure kon Njuguna Ndung'u wacho kanyo ni budget no Jona Pidi wacho ni en gik ma osom go duto okone kaka bro komo ngima oganda jo Kenya koko duok piny nengo mar ngima kamano Jona Pidi nyathi kodera mami wacho ni Uching Manuel budget to somdi lakini pod wantiere kod ng'ur wacho ni achiel kachiel bang' wuok e tich Nairobi West oneno makare Otieno Wuod Ojunge wacho ni Uching Manuel kalore kod gima osom e budget odiochieng' makawuono an okane ber kanyo gigi isomo to kako omenda go biro tiyo ok lerno makare omiyo kan gi yie gi geno gi budget ni pod wabiro mana hinyore mano Otieno Wuod Ojunge ka intere lak sama ndo biro kamano ka achiel kod Oses Olo owacho ni an mose ka an rondi budget wang'iyogo isomo to onge lokruok moro amora magikele pacho kaendi ngima dhi mbele mago joma bende osemiya duoko margi kotenore kod kaka jatend migao mar omenda no yango kanyo ni en gadieri budget masom ka dhi nyime en ni piny owacho oyango ni jo Kenya makwan ge 94,000 osechwalo ywak margi ni piny owacho pok ochulogi kuom tije mane gitiyo migao mar omenda yango maromo shillings billion 662.3 ni en omenda ma jo ohala bandho piny owacho kendo thuolo pod nitie ne jo Kenya mamoko chwalo ywak magi e somo mar budget makawuono piny owacho koni report man nonro e wi gope makamago owinjore owuogi ka okalo dwe mar 10 higani Sharon Ong'ao nigi ler mathoth Kochiwo twak mar budget mar hik omenda mar higa mar 2024-2025 e nyim od bura. Jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u okwayo jo ohala mabandho piny owacho gopegi mondo chwal ng'ur makamano ni aput manochuogi mondo miyo nono gope mapok ochul. Apudno manochuogi dwe mar 11 mar higa mokalo osebedo ka nono ng'ur ewi gope ma jopiny bandho kochakore tarik 1 mar dwe mar 7 mar higa mar 2005 nyaka tarik 30 mar dwe mar 6 mar higa mar 2022. Nyaka sani kamiti no oseyudo ng'ur 94,997 mag jo ohala maywak ni sirikal pok ochulogi kendo kwan gopego duto romo siling bilion 662.3. Mr. Speaker, as you are aware now, His Excellency the President inaugurated the Pending Bills Verification Committee in November 2023. The committee received a total of 94,997 pending bills claims valued at Kenya shillings 662.3 billion. Ndung'u wacho ni nonro mag gope mohend ni bandho piny owacho pod dhi nyime kae geno ni aput mapodho gope mag omenda biro chiwo report makende mag gope makamago e dwe mar 10 mar higani. Analysis of the pending bill claims submitted by MDAs is ongoing. The general public has been given an opportunity to submit any pending bill claims owed by the national government. The committee is expected to complete its work and submit a report by October 2024 for implementation within the fiscal framework. E report margi mane gichiwo mokwongo, apudno nopedho report ni piny owacho nitiere kod gope mag contractors gi suppliers maromo siling bilion 110 manyiso ni ma en dok chien mar omenda kipimo gi siling bilion 641 manilieko motelo ni e gowi mane piny owacho nitiere godo. Kaluwore gi kamiti no, gope mar bilion 110 mane piny owacho nitiere godo ne osechul. Wach majakom mar kamiti mar od bura maduong' matayo budget Ndine Nyoro wacho ni biro timne nonro makare. And in our budget for 24-25 we have a specific budget line we are calling pending bills. We have started that kitty with 10 billion shillings simply because the verification process is ongoing and therefore there was no need to allocate too much money when the verification process is still ongoing. But we have already started with an allocation of 10 billion. Definitely that figure will be enhanced every year as we progress. Rem mar piny owacho mar koso chwalo pok mar omenda ne chudo mag gowi dhi ataro gi singo mopogore opogore ma piny owacho osebedo ka singo. E dwe mar 2 mar higani, jagoro maduong' e migao mar omenda Chris Kipto ne osingo mar chwalo gope ma piny owacho nitiere godo e budget mabalang' mondo bug godo ochumi mapacho kae. E giko mar higa mokalo, jatend piny William Ruto bende ne osingo mar chulo gowi mar siling bilion 600 mane piny owacho ne nitiere godo mag ohendni mopogore. Nonro mar piny owacho yango ni kaluwore gi gowi mar siling bilion 600, kembe mag piny owacho ne nitiere gi gope mamalo mar siling bilion 509. Migepe mag piny owacho ne nitiere gi gowi mar siling bilion 121.2. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.